Nyakorom Gajwang' chenro mar pok opogore wamanyo pok mopogore opogore mantiere gwenge gi mag Nyanza antiere kaunti ma Migori gwenge mag Rongo e gwenga mong'ere kaka Nyadgiero kama bende mine nitiere koda pok mopogore opogore e gweng' ni Nyakorom Gajwang'. Okiny ma kawuono ineno lweta digeni magi gin ang'o? Magi gin table mats Nyakorom Gajwang' molos koda gichal bao kama tineno kaka odusgi pok mopogore opogore ma bende mine timo e gweng'ni. Antiere kod achiel kuom miyo ma bende osebedo ka timo pok ma kama adwaro mar mondo mi wawinj sigande kanyakla kod pok ma bende otimo. Omiyo arwaki madhe okiny ma kawuono e chenro mar pok opogore kwachako ing'eni pok chenro marwa nyaka ji iwacho ni fulo nyinge gi ipakri matin. Nyinga Rebecca Koth Owuor, an nyar Nyakach Paponditi, tatedo kama Gambo ka, dhod Kong'oma. Koro ka wan e grup mar Ober SDA Church e Nyadgiero Village. To pok mitimo mana kinyalo nyisogi ni ma en tich mane ma bende itimo? Tijni nwachako mar grup, ka watiye kama to wayude pesa moro matin king'iewogi wauso. Twayude pesa moro matin. Koro mae manomiyo wachako grubni mondo mi wadhi mbele kama kik wabudha nono. In e grup kama in somo lony mano mar loso table mats. Nopuonjwa. Koro nipuonjwa miwinjo kiyot go piyo mikawo. Ma koro in table mats ni mana yot ni? Koro an table mat ne yot na ema nakawo kata gi kikapu. Yani puonjwa gite, watimo gi gite. Inyalo chweyo mach, ichwe kikapu, ichwe yani udhi round. Gigo te nyaka ung'e ute e grup ka. Ma in go pok go te ing'eyo to koro ma inyalo timo minyalo timo. Koro mana kinyalo mana tero wachien. Ma nopuonji higa mane to nokawi thuolo maromo nade mondo ing'e? Sani koro wadhi gi higa mar 2. Lakini sama nopuonjwa go bang' wik 2 kama twaseng'eyo losogi. Ma koro pok mari nikech okiny ma kawuono koro wamenyo loso magi luongo ni table mats. Table mat. Koro nyiswa ni loso table mats gi. Magi materials magi mitiyo godo gi sani. Magi materials matiyo godo sani magi Yani ma to koro kasegike diere tachanganya gi ma. Ka gike chunya ga kamano. Koro akike gi ma. Gin bepe. To bepe gi golo kanye? Bepe gi anwa Nairobi. Watimo order. To nitie ng'ama nopuonjowa oronwa gi. Aneno ka designs bende intiere godo. Ino kawi thuolo mar jumbe 2 mar mondo ming'e. Bang' mano kiseng'e mati chaki donje e step machielo ichaki puonjori. Mano bi chako kawi week moro. Kaka magi idone ka chal gi kikapni ka. Koro kisepuonjori ma itieko ming'eyo tidonje kikapu, kitieko tidonje sweta ka. Koro kamano mwang'e gi duto te. Koro miwinjo kinyalo dhigo piyo ma koro idhigo. Nikech ang'eni kano puonjo designs bende untiere kod in designs mar loso gi igolo kanye? Nikech aneno ka rangi bende kiko mar smart. Design to koro en ojusi ni. Koro ikete gi ojusi ni pachi magoni ma katimo kama to nyadonjo maber, ma katimo kama nyadonjo maber. To mondo chak twang'o bende nitiere kama kaka ikwano gi mondo ing'eni adi madonjo? Kichake to laindi ni kwana 10. Kubiro kama bende di 10. Yani gibet marom. Mano luwore gi design midwaro. Nikech geno mara ni samoro inyalo bedo ni tong'o madongo maloma. Nitie madongo be minyalo twang'o maduong'. Table mats gi samoro ne Nyakorom Gajwang' ma samoro ok tiga kodgi ahinya. To kinyis gi ni tijgi en mar ang'o, iketo gi ang'o? Table mat inya kete mesa. Tiketo gima liete wiye ko okidwa ni mesa kata ka mesa mag fomeka gi okidwa no elre. Koro kisekete to gima liet niketo gi wiye kama. Mondo kik wang'. Mondo kik mi mesa kethre. Dong' inyiso ni mar mondo mi itwang' nikech aneno ka en mana tij lwedo nikech pok opogore watimo tij lwedo. Ang'o gini madwarore mar mondo mi chak tijni? Tijni nyaka ibed gi usini. Ma bendo nyiewo? Ma be wang'iewo. Nyaka ibed gi makas ming'ade go kech ok inyal ng'ade lilen manila. Koro nyaka ibed gi bepe gi bende. Koro mago kisebet go tidhi adhiya mbele. To design be bede go dewi mondo ichak go kwano mar royo? Design be nyaka ibed go nikech nyaka igo kwan ka gi ka nyaka rom gi koni. Koro diere ka be nyaka ipim ni romre. Koro miyo gibet balance ma ok gipogre. Nikech kuom ranyisi ma idwa kiko gi kala mane? Rakwar. Kiko gi red. En be loso design? En adhi chako keto ne red kama adwa kete zigzag kodhi kama.
Mago designs duto te migo e wiyi gi kwano migo e wiyi. To mama Rebecca, kit pok ma kama osekonyi nade higni 2 nyaka nichak loso? Kit pok ma kama osekonya nikech ka sama ase ai puodho maseluokora tabet piny achwecho. Kiyudo ode, inya yudo oda ma ng'ato dwaro gi kata 20 to yudi ka in go titero dichiel. Koro miyo en tich mwatiyo, sami setimo tiji moro ti en emibiro ibet kode. Koro kaka sani to nyo oda pod olalo momiyo koro wamanyo kadwa yude oda moro. To oda sugolo kanye? En mana ka ng'ato neno kaka koro neneni to ng'ato koni gini ber na chwe na 10. In gi moseikore nitie ama ok adwa kalano miya kalani. Koro kalani mi iomo tichweyone. To ng'ato bende ka nitie koda design mare be nyalo oro ni to ichwene achweya? En be kooro to wachwene. Nitie kata moro yandi wachweyo jusi maduong' kama. Table mat podi? Table mat maduong'. Nodwaro gi 2 madongo go to nwachweyo negi. To tende nikech ang'eyo tende be samoro nyalo tiyo gi maka. Luo kaneno ka mana ko tende mathoth bende nigi kuondego be yani wawuotho ga seche moko wawuotho kaka Rongo wanyalo wuotho e chiro lakini dhi matin tin. To challenges achiedh nade gin kaka mage nikech ang'eyo tich ka tich nyaka bed gi ber ga achiedh nade mage? Achiedh nade ne to pok waneno ahinya nikech en walose gi lwetwa ka. Okinyo nikech en mana lwedo to aneno ka gini botek. Ineno like mabao like ruye. Dong gini neno manila ni tek ema riwe motegno. Onge achiedh nade muneno kata mana kaka ruwe lweti samoro ok jon manilo ok ng'adi. Ok ong'eti. Koro achiedh nade manyalo mana bedo mana kaka inyalo usi e sida. Uso gi bedo matek. To kopogore kata mana gi mano mama Rebecca, bende nyiswa ni mar mondo mi ilos kaka table mat kaka iloso ni kawi thuolo maromo nade yudo chieng' inyalo kata mana loso adi kama kin gi oda? Table mat kan gi oda tanyalo loso kata mana 10 odiochieng'. E odiochieng' achiel? To nengo gi ringo nade nikech samoro nitie nyaka ga jang moro moseneno to ng'eyo ni an samoro rangi ni ber koda nyaka dwaro 10 20 kama. Nengo to wago 350 300 kata 350 mano kaluwore gi size. 300 kuom ranyisi mating'o nen mae 300. To mar 350 en maduong'. Yani wagoye 350 koro kwa ng'ado ni to wakawo 300. Kung'ade 300. Makoro ka ng'ato dwaro mana par mana 3,000. To ng'ato ka dwaro be yude mana mapiyo nikech dong une group ma kabisa. To ne jogueko ma bende deher mar mondo mi otiegre hakin nyalo tiego gi ka gibiro to watiego gi atiega. To nitie definitely pesa ma nyaka bed no kawo mar mondo mi ng'ato ng'i dong nyaka embo chudi dong mano bire kos to kos dang ikawo nono dong nyaka chudi. Akene mbui uyudoru kanye mbui magu mopogore opogore koso uonge mbui samoro ni namba ni mar sime? Namba mar sim to wan go lakini mbui to pok wadonje. In thuolo mar miyo nigi namba ni mar sime na jok ma deher nyiewo table mat? Namba na mar sime 07 26 01 7372. Nyalo mana nuone gi tinyiso gi ni golo namba kata mana golo nyinga mane? 07 26 01 7372 golo nying mar Rebecca Akoth Owuor. Mana ni jok madwaro ni jok madani mondo itieg gi. To tiegruok utimo ten mana e kanisa ka koso? Nikech ing'eni gima mina loso kotende kod tiegruok kuom ranyisi be un kaka in achiel kuom miyo mantiere group mar mine to notiegu kaka group donge samoro nitiere grube moko mag mine kuonde mopogore opogore madiher mondo tieggi. Be nin thuolo kata mana mar wuok kata mana ka en ober ka tidhi kata mana kuonde moko to tiego me? Koluongwa to wadhi kata jusi nyicha kwa Rongo wadhi tiego mine moko. Utiego gi tege mag ng'icho tich. Takini paro mane madichiw ne mine madongo kata mana matindo rowere kaluwore koda tije lwedo? An daher mar nyisogi ni tije lwedo ber nikech en onge kumibiro dhi ni pod idhi go lam en itiye tiuse. Tije lwedo ber nikech tije lwedo bok mi idhi bed kamoro ni idwa goye mbaka manono. Sama digo go mbaka manono tidiche ma. Koro miyo an aneno tije lwedo ber. Koro kata mine madongo man gi tije lwedo ni maber. Gipuonjo mondi yawuotgi. Nyiri mobiro bende wapuonjo koro miyo tije lwedo ber.
process bende wacho ni bende yot. To kitang' negi kata mana kaka itimo mana matin mar mondo mi ng'e, nikech ng'e ni pok opogore en loso to bende waneno kata mana kaka kit pok madhi. Ma endi kisedhi kama koro ichwaye mana ariyo kama. Ichwo mana kama tidhi. Kasto donjo kama. Gino mara ni kora muge jo nene yo makare, nyalo mana dhi mbele, puonjogi. To wang' be nyaka ibed godo mashap, nyaka wang' ibed mashap kech gin bugni. Bugni nitiere ei gine ei bawgi otuchi. Ei bawgi. Otuchigi. To bawgi niwacho nugolo mana Nairobi. Rongo kae onge kuonde miusogi. Pok okelgi. Koro ka nwadwa ni mondo tim order chak kelnwagi kata Rongo ka to pok wayudo ng'ama nyalo kelogi. To Nairobi donge nachiedh nade? Nitie ng'at manyiewo negi ka wuok Nairobi koso? Nitie jago mano opuonjowa a Nairobi, koro en mooronwa. Wamiye order tioro. Uchule? Wachulo. Koro bang' ruyo nyaka irid? Dong iride ka kikombekni. To dong ridone mana wacho ni nikech ma Manila pok ng'ade kata lwetu nang'o? Donge ok iride ma inyo lweti. Iride arida maber. To maneno ka en usi mabor, nyaka keta Manila mabor kama. Donge kok chandi gi chomo seche te. Koro mano kisekwane ni wacho ni malo kanyi kwan 10, alafu ka 10, kadhi kama b10. Koro ma size matin mogik muloso. Matin wani. Matin mogik. To madongo go kawi thuolo maromo nade? Madongo be kata odiochieng' achiel itieko atieka. Nikech matindo donge ni singso ni 350, to koro madongo wauso 600. Temo ka gweng' bende ji tiyo kodgi ahinya, koso tinde ji ok ohero tiyo gi tego mat? Gitiyogo matin tin, ok gitiga ahinya. Achiel ni kibedo kichako gokinyi nyalo kawi thuolo maromo nade mondo itiek? Mondo atieke? Nyalo kawa gimoro saa 1. To kata mana Manila, nyaka Manila gi wuok Nairobi? Sama wago order to nyaka Manila go biro. Wagaga order te dichiel. To gweng' ka bende ineno ka ji puoyo tich motemwa? Ji puoyo. Ji puoyo tijwa ni maber. To koro mama Margaret watieka, kendo wachni ne nyikwara mga jong debed nang'o kwa tieko chenro mar pok opogore okinyi makawuono? Yani an katieko tawacho ni tije lwedo ber, kendo tije lwedo konyo mang'eny. Koro miyo mondo mi wamed hero tije lwedo, to kod kuonde mwanyayude oda, ka kwanyayudo kuonde magidhiye, to tije lwedo ber kabisa. Bende iti kaka mama Margaret isikaw ting' kata mana mar wuotho, nikech wang'e ni otende. Ng'e ni otende be kopogore kata mana gi mieche. Wang'e ni otende bende ohero. Otende be wawuotho, watemo. Wasewuotho. Koro en mana ni wagombo mondo ka wanyayudo chiro. Kitinye chiro to koro kiyudo tinyatero mang'eny. Koro ema wagombo ni ka wanyayudo chiro to dang' bedo maber. To kata mana kopogore gi materials ainagi, dong' wang'e ni table mats moko bende biro gi materials mopogore opogore, koso mana magi ninyaloso? Lakini magi to mana magi mwatiyogo. Magi mutiyogo. Koro kalas ema pogore. Kalas ema pogore. Lord natwak gi namba ni mar ong'we yamo kaka iyudi, alafu gi jogo eko madiher tiegruok. An nyinga an Rebecca Koth Owuor, ae kanisa Ober, Kanyadigiro village. Koro an tahero mana ni ji omed mana puonjore gigi beyo. Tij lwedo ber, tij lwedo konyo mang'eny. Ema daher medo ne oganda ni mondo gimed tiyo tij lwedo ni motegno. Mama Rebecca, kwa dhi nyime koda chenro mar pok opogore, ng'e ni kit pok ma ji timogi, ng'e ni en tije lwedo, to tije lwedo nitiere ji mathoth madwaro mar mondo mi ong'e. Achiel kuom achiedh nade gin shapes gi mabende, donge kaka shapes gi biro gin gik moselose machine, donge? Tanno kintiere koda scissors, iwacho ni makas kanyo. Makas kitiyo godo, makas ok ng'adi kata mana kidhi mbele gi tiji kosa? Makas to ok ng'ada, en mani gini ema kirida ahinya to nyalo ng'ado lweti, bath lweti, nikech iride gi teko kama. Koro iride kipimo. Bepe gi dong' neno ka en munyiew moselos, samoro ilose gi kata mine kembe, to bepe gi kabiro, gin to gibiro ka gin sawa, koso bende gitero wasara? Bepe gi be seche moko tero wasara, nikech samoro inyalo yudo ka chunye gi motuchni ok otuch. Ukete keta to chunye no ok otuch. Koro ing'e kidhi temo ni tuche kata gi sindan kama to barore. Samoro biyudo mobarore iye ka mang'eny. Magi challenges mwayudo. Ke samoro inyayudo, kech ikele paket kama. Tinyayudo kata ka nusne obarore, moko be ok otuch.
Koro kanye shida be mwayudo kanyo. To obiro ka jwala ni opong' koso? Obiro okupong' obet kamoro kama. To mana di koro? Mano wakawo gi 500. Ken kamano, ken nus kamano. To koro manyiso ni mar mondo mi kikgi, dwaro mar mondo mi ikaw mang'eny, rang'iny mopogore opogore. Koro ikaw gi mopogore opogore, ikaw ma jwala machielo ma bi kaw jwala. Koro iki biro changanyagi. To Mama Rebecca, nikech aneno ka design chal ka gima chal rangi mopogore. Design gin mibiro go iwi koso? Design tagola gole wiya. Koro ma e gimomiyo wahinyo keto ma ji ohero mana ma. Nwasetemo keto zigzag no tiyudo ka zigzag ok dhi, ma ema gidwaro. Kata ka ng'ato goni oda to koni chunye ketna machal kama. Chunye ketna machal kama. To shape owuon, nikech aneno ka ma 10 square, be nitie kata shapes mamoko monyalo loso? Shape wanyalo loso ma gine iluongo na triangle. Sako mok nyal loso, moluore mok nyal los gima nikech kaka bao samoro bedo koso? Sako to ok nyal bet. To kapo nono ni ng'ato miyi kata mana nikech aneno ka designs bende nitie mopogore opogore. Samoro an adwaro ketna ma white ka iketna ma red kamano. Bende ni gima nyalo golo? Bet. Makoro nyiso ni mano kaluwore gi design ka tek, samoro nengo bende medre koso? Kiketo design matek to nengo be nyaka medre. Aya, waloso ndiko tende kod arita. Nikech ing'e ni gimoro amora nyaka iriti. Iwacho ni kata mana giri migeno minyiewo. Arita mar mwandu gi, gin tirito gi nade? Iluoko gi pi koso oriti gi nade? Gini en inyalo kawo usi, kisegoye sabun to en gini rudha kama. Igoyi sabun? Gi pi ti rudha kama, ok okethre. Ok owalre? Ok owalre. To kuot, dang'e ni bepe be ka pi odonjo ga, nitie kaka bepe kuot ga, ento konyal kuot. Lakini en ok okuodi. Tekni kik bude. Bute ma ok ibude, en kiseyueye to tuo kanyo. Dong' inyalo mana nyisowa samoro wachni mogik kwatieko koro kwalure koro chenro mar okinyi ma kawuono. Wachna mogik kawacho, tanawacho mana ni ka Nyasaye oyie wayude chiro mondo mi wayud kaka wadhi mbele. Nikech kokiyudo chiro ichwegi mang'eny in kodgi kanyo in mana gi lal koro. Nikech idenyo, gigi be in go ka kuma gidhi onge. Koro ing'e kwa yudo chiro to miyo wa mijing'o, koro miyo medwa chwecho kabisa. To kuonde minyise mwandu, waseneno kata mana exhibitions. Ng'eni Nairobi kocha neno exhibitions boma. Akani gweng' ka be nitiere kuonde ma inyise mwandu minyalo wacho ni an koro magi in tije lwedo magi mwatimo. Onge mana kanisa SDA ka ema kaka ndalo kiche. To wakelo gi kaka manyo kiche rumo ka wakelo gi, koro wanyiso gi ji ging'iyo. Koro ng'ama nyalo kawo be kawo. To koro mbui to wacho ni podi. Sani kata mana Facebook gini ma ji nitiere, TikTok un to podi. Mago to pok wadhi. Mana namba mar simu gi WhatsApp. Koso WhatsApp buonge? WhatsApp be onge. Pok waketo gimoro amora. Ka ber kata kaka wabunge wagi MCAs. Onge ng'osebiro moneno kata tijwani to walando ndi. Kore wagombo ni kata mana gavana koyie to nenwa oparwa wambe wan joge mondo mi oinwa wayud kaka wanyalo dhi mbele gi tijini. Kech tij lwedo ni ober. Kech kata ka nyithindo ng'eyo ober, nyithindo nyasongo kode mbele. Kore mo wakwayo akwaya gi muolo ni gavana okonywa kata mjumbe bende okonywa. Ginenwa kaka ginya konyowa kaka ginya boostwa wayud kaka wadhi mbele. Margaret, nikech ing'eni samoro ng'ato neno wa okinyi ma kawuono, ten bende samoro doher mar mondo mi ochak kit tich ma kama. Nisewacho ni materials kinyiewo ma jwala achiel 500, moro cha 500. To koro ginyalo loso madi? Ka kiko gi to ginyalo golo magi 10. Manyiso ni jwala achiel golo 5. Samoro ne jok ma ohero mana plain, kalap ma plain. Jwala achiel nyalo golo 5, maron be golo 5. Donno kamano nyalo miyo ng'ato yuto donge? Nikech kama iuso 350 to gol gi 5. Nyakwaram Gajang bisego kwano mapiyo. Ka gigolo 5, manyiso ni kama 350, 2,700, 4,000, 1,400, manyiso ni 5 Nyakwaram Gajang nyalo mi pesa maber chiegni 2,000 donge. To jwala ten 500, manyiso ni yuto kanyo yuda karibu 1,400 gi wiye. Mano profit yuto mare. Nyalo konye ahinya nyaka intiere gweng' ka kore medo nyaka gi pur. Dong imili pur. Hero kabana ahinya. Namba bende ka gidwaro bende nisemiyo gi tiegruok bende ka gidwaro bende tiegruok bende wacho ni en omenda moro matin ma bende ginyalo chulo.
Anaguni repone nyako mswa kitpok mabende time gwengege mago magarongo. Erokamano. Nyakorongo jo kanyo bende makelo e giko mar chenro mar poko pogore mondo gin very smart. E ot nyalo tiyo go kamoro amora mintiere mar mondo mikiro ko wendi kike tata ket mona chiemo e mesa kamano nyalo bango ni mesa kayiem nono. Magi kiketo to ikete mesa ni kanyo. Koka mano gikanyo bende makelo e giko mar chenro mar poko pogore ne jok madaro mar mondo mitiegge. Nikech gima ber en ni ng'ato nyalo tiyo to pod otimo magi e yore machielo donge. Orituru masani warad kende kit pok mopogore nyinga Sharon Ng'ao. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama pesa mwa Martin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora more wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa.